Mar Inua Jamii ka wachako ayanga twak marwa. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni Inua Jamii ni to en ang'o Betty? Erokamano Joyce, awinji maler kan e studio maruma Kisumu ka. Wach mar Inua Jamii ni en wach maber kabisa. Aparo ni mana kaka ing'eyo ni e dweche mosekalo chien sirikal nogolo bilion 16 mane konyo e program mar Inua Jamii. Inua Jamii en program ma sirikal okelo mondo okony jowa, especially jomoti ma ok nyalo, nitie jok moko ma oseti aheri mochamo bende onge. Koro sirikal nobedo piny moneno ni mondo omigi ga omenda moro matin dwe ka dwe manyalo konyogi e weche machalo kata kaka ng'ato nyalo manyo godo gimochamo kamano. Kaito nitie jowa bende ma ong'ol ma gionge nyalo. Magi ji bilagi e jok ma sirikal oneno ni mondo kony. Nitie kata mana nyithindo bende magin kiye gichandore onge kaka ginyalo konygi. Koro emomiyo sirikal noketo program ni mondo kony jowa ma ok nyal. Kamano.